Mana seche manok kapok oland rumo mar ng'anyo, skunde bura mag sekondar ne odwoko nyithindo dala ka moko mane puonjo dhi e nyime ne odwaro rochruok tok jokanyo mag KUPPET nomonjogi. Kama e kaka ne weche chalo Nyakurom Gajwa. Okinyi mar wuok tich, jopuonjre mag skunde sekondar nopong'o tesen nyamburko ma pachoka ka gidok pacho kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj sekondar ma pachoka manoriko dhi mbele juma mare mar ariyo. E skund sekondar ma Keno Bura mantie Kondele County ma Kisumu, jokanyo mag KUPPET mane ng'anyo nomonjo skundno kendo muomo rangach manoriko lor gi iye ka jopuonj ne dhi mbele gi puonjo. Ne gichwe gi muomo rangach kendo golo jopuonje klese, gino manochuno jopuonjre wuok e skundno kendo odok pacho ka jokanyo mag KUPPET noramo ni ok gibiye ne jopuonj ma andhoke dhi mbele gi puonjo ka gin to ne gidhi mbele gi ng'anyo. And we have realized that there are some traitors who are teaching in schools. Yes. We have decided that we are flushing them out. Yes. So that this is total lockdown of our schools. Yes. The government must listen to the union. Yes. If the TSC have decided that they cannot sit down and talk to us, yes, then we have to close down all the schools, yes, to make them listen to us. In principle, Mariek, weketo ulimwengu ni puonjo nyithindo e school. Weketo police ni puonjo nyithindo e school. Gol nyithindo mondo dhi dala. Kata ka gidhi home office, gidhi adhiya gi home office chieng' moro ni giduogi ka ng'anyo rumo. Jopuonj go noramo ni nyaka chop dwachgi kama oting'o medo jopuonj osara, loso chenro mag thieth makare ne jopuonj, ndiko jopuonj mag junior secondary mongirore eka gibiro dok e tich. Ruto nyaka med jopuonj pesa. Jopuonj chamo pesa matin ma ok nyal konyogi. To kawuono jopuonj tema nyithindgi dhi university okete band 5. Manyiso ni gichamo siling 120 every month. To jopuonj yudo 30,000, 40,000 ma ok nyal chulo fees. Koro kawuono jopuonj nyaka med pesa. E kinde ma ng'anyo ma kamane dhi mbele, jonyuol ma pachoka nogolo ywak kaluwore gi ng'ikruok mang'anyo ma kama osekelo ahinya kinde mathoth gi osechulo omenda mar somo to nyithindgi ne duogo pacho. Tulikuwa tumelipa malazi, chakula, watoto wakule shule, tukabaki hata bila chakula kwa nyumba, na sasa ni hao wamerudi, hili hali mahitaji na gharama zote tumelipia ya karo ya shule. Negi kwayo winjruok e kind duol mandiko jopuonje pachoka TSC kod riwruok jopuonj mar KUPPET mondo milos weche makelo fuere kendo chenro mag somo odogie wang'e. KUPPET na TSC washikane ndio watoto waambiwe warudi shule, lakini sio government kusema mtoto apelekwe shule na akipelekwa shule nao KUPPET mwalimu hayuko kwa darasa. Naomba hiyo union ya KUPPET wasikuwe na moyo mgumu, wajaribu, maana wengi wao wanaelewa ni wazazi, wajaribu waone ni vile jinsi gani wanaweza suluhisha hii mgomo, ndiposa watoto wetu waendelee na masomo.